letea matunda hapa chini. Riwruok mar jopuonj KUPPET bade ma Migori dwaro mondo mi piny owacho ogol jopuonj e okumba mar thieth mar SHA kendo manynegi okumba mar thieth machielo ka giwacho ni SHA ok migi thieth kaka owinjore. Giwacho ni jopuonj sandore kodhi e ute mag thieth kendo sa ochopo ma piny owacho one kaka loso SHA mondo mi ochop dwaro mar jopuonj kata sirikal migi okumba machielo mar thieth. Jopuonj go mag KUPPET kotelnegi kod jagoro mar KUPPET bade ma Migori Henry Otunga bende dwaro mondo mi piny owacho oket skunde mag junior secondary mondo mi ochung kar kendgi. Giwacho ni ok ginyal yie mondo mi skunde mag junior ota kod jotend sikunde mag primary. Tugo kodwa pesa ni wachiwo mang'eny, kamano ok otimore to ok wabi yawo skul. Omiyo wawacho kaka jopuonj ma Migori kendo jopuonj ma Kenya ni SHA ni kotamore, kakotamore ni to sirikal okethe oyie ne Teacher Service Commission oyudnwa a private insurance manyalo konyo jopuonj e yo ma dwarore. Asewacho ni gimiluongo ni SHA ni otamore tiyo. Ne wan gi marwa mar minet no chandowa to nwawe ni minet no rach saidi to konwa ni SHA ni ber eto koro rache kabisa. SHA ni omiyo jopuonj tho kidhi e osiptal yath onge to komi yath to yath ni minya yath moro ma pesa ne thin yath ma onge power. It is only important that we have a standalone sector of education in the name of junior school. We have challenges that can only be addressed by a professional that the government took down there. The challenges are so myriad, and we cannot afford to mix up issues with the primary in terms of facilitation and in terms of availing the instruments and the resources that are supposed to ensure that things move in a smooth way. 17,000 ok nyal miyo ka japuonj convince jaode mondo gidak godo. Leave alone higher out kama ginyalo dak. We want the government to take responsibility of employing teachers on permanent and pensionable scheme. Ka onge mano to giwendi ko jopuonj. The most shocking form of injustice to human is injustice on health. So when the government does not want to improve our SHA, teachers are suffering, you go to the hospital, you're chased away